George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa kuom twak kod jopiny mar mondo mi wawinja ne pachgi kotudore kod weche go mag kawo ombulu. To kapod wantiere weche mag kawo ombulu, en ni duol matayo weche mag yiero pachoka IEBC okwayo jopiny mani kod opande e kaunti ma Kitui mondo dhi okawo ombulu. Ne giwacho ni kwan mag jogo manochopo ndikore kata kawo ombulu ni piny ahinya. Kolero ni rawere mag Gen Z kwan gi ni malo kipimo gi jok mamoko machopo e apisi maggi. Jogo mapoko chopo mar kawo ombulu ikwayo mar mondo mi otim kamano e apise mag duol mar IEBC mayudore e kor gwenge, gino mabiro miyo gi thuolo mar yiero jotelo magidwaro. Kuanzia siku ya leo kwenda mbele, kutoka masaa ya saa 2 asubuhi mpaka jioni saa 11, kutoka Jumatatu hadi Ijumaa Friday, ataweza kupata hiyo na nafasi akitembelea maofisi yetu ya tume ya